Ji adek omaki kaka mamoko pod imanyo bang' tim mar bayo jatend piny Kenya William Ruto gi wuoche e kinde mane otwak gi oganda e gwenge mag Kuria West Migori. Jatend piny Kenya William Ruto ne rik twak gi jopiny e kar sidho gedo mar udi mane ogi oyweyo e gwenge mag Kehancha to ema jago moro nobaye kod wuor kido mar flota kendo ma ochopo kuome. Apisa moro madit e sekta mar obila ma Kuria oyango ni ji adek osemaki ka pedha dhi nyime ne mako mamoko. Kwanza tupunguze gharama ya tupunguze gharama ya tupunguze gharama ya tupunguze gharama ya tupunguze gharama. Ngojea, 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 ngojea tu, ngojea, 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 wachana nao wananchi. Kwa hivyo watu wa press, msiende kutangaza yenu ile imefanyika hapa. Wanataka kusalamia na mkono na wameshindwa kukufikia. Sasa ukipata nafasi utarudi hapa usalamie kila youth kwa mkono. Kwanza tupunguze gharama ya tupunguze gharama ya